E tuke mamoko tim mar Kogalo nokwongo yudo gol margi e dakika mar 5 kokalo kuom jatugo George Omono. APS Bomet noyudo picha choma mane olo kod jatugo Hansel Ochieng kane pok omedo mar 2 ne APS Bomet kodong' dakika 3 to jotugo dhi e yweyo. Kocha mar Gor Mahia Kogalo notimo lokruok tok jotugo wuok e yweyo, kata kamano APS nomedo gol mar 3 e dakika mar 27 kendo tieko chuny jo Kogalo e dakika mar 87 mane gimede gol mogik. Gor Mahia omako thuolo mokwongo e chung' mar KPL ma pacho ka e kinde ma APS Bomet to yulo e thuolo mar 17. Alipata Hansel bado sama kataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel is a joy to us. Hansel Ochieng inapiga pasi pembeni kwa Rogers. Keep Kemoi sasa. Rogers keep Kemoi.